Jatend piny William Ruto oyuoro e alam Roysambu kinde mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua to odhi Machakos. Ni kama ni chanzo ilikuwa ni stima. Hiyo moto ilikuja kwa kasi sana. Ilifika kitu kaa saa 9 saa 8 hivi tulisikia manduru kutokea, manyumba zimeshachomeka. Obila Manarok ochako nonro ewi gima ne okelo mach ma owang'o kuonde ohala buora kendo kelo lal mathoth ne jo ohala. Uhuru ndiye party leader na mimi sasa ni deputy party leader. Kwa hivyo nikiwaambia, I am telling you with authority ya kwamba we'll have free and fair nomination. Duond bura mar Jubilee osingo timo welo ma huyanga kagi kore ne higa 2027. Nya kora mugajwang kamaro marma intiere arwaki chenro ni mar migago ka obro kelo ni weche ma oyude mesa mag weche manyien odiochiengni ma kawuono. Nyalo tudri koda namba mar 3600 kata X marwa Ramogi TV KE at James Opondo Senior. Nyinga en James Opondo. Obila e kar dak ma Narok South osechako timo nonro ewi mach ma onowang'o ma oheo dukni 60 kendo weyo ji koda lalo. Obila kone gima dine kel majno manomuocho tieno mar ngeso pok oyangi. Jodak ywak ne piny owacho mondo olos yore kendo mag kedo kod masiche machalo kaka mag mach kapok olandore. Gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu ne otelo ne jotim nonro mondo oyang gima dine kel majno. Hiyo moto ilipoanza ilianzia tu hapo katikati na hatuchajua janzo, lakini tunaelezwa kwamba ni kama ni chanzo ilikuwa ni stima. Hiyo moto ilikuja kwa kasi sana. Watu ya kuzima moto iondolewe hapa, hakuna kitu anasaidia. Kama juzi haito mwananchi wenyewe walizima moto. So hizi nyingine ya kuharibu pesa ya kaunti si mzuri. Hii moto ilifika kitu kaa saa 9 saa 8 hivi tulisikia manduru kutokea, manyumba zimeshachomeka. 67 buildings saa hizi ziko chini structures. Watu 100 household families ambao wako affected ni 100 na watoto ni karibu 30. Na tunashukuru sana hao watu wamejaribu kukimbia sana. Mnajua kutoka Narok mpaka hapa inachukua karibu almost 30-45 minutes. Na walipofika walipata kisa kingine. Kawuono en higni 50 nyaka ne gi jaod bura machon ma Nyandarua North kendo ja siasa Josia Mwangi Kariuki mane ong'ere kaka JM Kariuki nek ma nyaka sani yangore ni ne nek magalagala ma itudo gi siasa. Nyuola mare kawuono bago alam makende mar hingo higni 50 nyaka ne nege higa mar 1975. Ringre JM Kariuki ne okwanye bungu mangong ndalo mathoth tok lala mare. Ng'ur mar jopiny ne omiyo chugi aputa mar od bura mondo onon nek mare. Magi gin nonro ma osebedo kadhi nyime, to kata kamano duoko malong'o pok oyudi gi anyuola ma osebedo ka dwaro sirikal mondo mige duoko mochwere. Alama mar anyuola biro tok higni 50 kawuono kapok giyudo duoko malong'o. Jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni osingo ni duond burano biro tayo chenro mar welo ne ikruok ne yiero ma higa 2027 yo maratiro kendo e yo maler. Kioni ne wuoyo e kaunti ma Kajiado kinde mane ogoyo bade piny kowacho ni ne ok gitimo welo makare kinde yiero mokadho ma higa 2022 kama ne gisiemo jochung' gi luth gino mokwero ni ok chak atimre. Oseo jotelo ma jomibadhi mawacho ni ne oyako omenda maromo shillings milion 600 manowinjo omi agents mag riwruog Azimio ka koro osingo ne gibiro keto kare weche mane odhi marach.
wa Gen Z kama vile mlisikia na kati. So nataka tusimame ndani ya Jubilee, tukae ndani ya Jubilee. Awakoma pesa mpaka wa leo, nasikia mwingine pale anasema hakulipwa. We didn't even have agents. That nonsense we are not going to allow it again. Not in Jubilee. Mtu aende akajipange huko na hiyo maneno. We can't allow. Tunaambiwa kuna zoning. Sisi tunakuwa Uhuru is an honest man. Kama itakuwa namna hiyo, Matiang'i ametoka na 32%. Na Tembea naye ametoka na gapi? Na hata kwa Ruto, Matiang'i atang'oa. Kwa sababu si kusema ati kwa sababu ametoka kwa Kipsis wote wako kwa Ruto. Hapana. Wao pia wanataka kiongozi ambaye atatutoa kwa hii shida. Si Uhuru ndiye party leader na mimi sasa ni deputy party leader. Kwa hivyo nikiwaambia, I am telling you with authority ya kwamba we'll have free and fair nomination. Hii kiti ya presidential candidate ambaye ya Jubilee atadeliver. Matiang'i atadeliver. Maana Matiang'i yani ni national figure. It is a national figure. Kwa hivyo tukishikilia huyu Matiang'i kwa kweli atadeliver. Na tutakapokuwa na presidential candidate kwa kweli chama ya Jubilee itakuwa imeinuka. Jalup jatend piny Kithure Kindiki oromo kod jochung' jotije mopogore opogore mag jopiny Kenya modak e piny mar Namibia ka oloso kinde romo makamano e boma ma Windhoek. Kindiki oyango kenge 5 ma sirikand piny Kenya keto itim mar medo gero uchumi mpacho ka achiel kod bero ngima oganda jo Kenya ma onyuando jogo ma odak e pinje maoko. Bende oyango ni omenda mawuok e pinje maoko kokalo e tije mag jopiny Kenya matiyo e pinje maoko sani okalo omenda mawuok e sectors machalo kaka mag chai kaachiel kod uso mar maua kasani en ema otelo chenro makelo ne piny Kenya omenda kowuok e pinje maoko. It is for Kenyans here for the future benefit of the both countries. You play a huge role in developing our nation. Diaspora remittances now have overtaken the traditional tea, tourism, and so forth, and horticulture, which for the last 30, 40 years have been the leading earners of foreign exchange for Kenya. So remittances now are scaling up. I think it's past 500 now billion. And therefore, the things you've said here, it is in our interest as a country to unlock all of them without exception. In fact, I was expecting more issues. You raised only 4. And I want to assure you, we will resolve them. Jalolo mar kanisa Catholic e County ma Kakamega Joseph Obanyi koro dwaro ni josiasa mapacho ka ochiw luor ne chenro mag bad migao mar do kaka okang' mar kelo kwe pacho ka koloso e kinde yango jo padri mag kanisa Catholic e alap ma e Regi e kar chung'od bura ma Ikolomani. Obanyi owacho ni moko kuom monj ma idiro ne tend bad migao mar do kowuok kuom josiasa nyalo kelo rochni mag kwe pacho ka ma opogore kod mano. Jatelo odwaro mondo od bura mamalo oket lokruok mag chike madwarore e okumba manyien mar thieth mar SHA mondo okony oganda jo Kenya e yudo thieth makare. Kwamba katika hospitali zetu wana shida kubwa hata kulipa mishahara wawezi, kwa sababu sasa hao wamepungua, kwa sababu wakija wanasema huwezi kulipa kwa SHA kwa sababu unatakiwa uende hiyo ya ile. Kazi ya executive ni kutekeleza yale masuala ambayo yamepitishwa tayari na ikae pale. Na mahakama, tumeona hatari ambapo mahakama inataka kusukumwa ili waanze kupitisha uamuzi ambao wakati mwingine hautakuwa wasawa. Hata wengine wanataka kuondolewa. Sasa tukianza kuingiza siasa katika mahakama, Wakristo wapenzi, kila ambacho unaona DRC kinaelekea kuja hapa.
Jatend piny Kenya William Ruto kod jotelo mathoth ma otene kawuono nochopo e kanisa mar Jesus Winners Ministry e alwora mar Roysambu kar kaunti ma Kiambu ka Ruto singo ni odhi kawo okenge mag kelo lokruok e pacho ka olero ni ong'eyo malong'o ting' ma en go kaka jatend piny. Na kwa sababu kuna watu walikuwa wametuwekea mitego mingi, kwanza mimi, mitego mingi. Asipoangukia hapa ataangukia pale, asipoangukia hapa ataangukia pale. Mpaka leo ukisoma gazeti ya leo wanasema huyu Ruto ni mjanja. Mimi nawaambia mimi si mjanja, ni neema ya Mungu, na kwa sababu namwamini Mungu. And I am telling them it is not what you are saying, it is God's favor upon our nation. Juzi walifanya makosa, nikampigia huyu gavana simu, nikapigia wale wengine masimu, nikawaambia sikizeni, haya mambo mtakoma. Na nashukuru gavana aliomba msamaha kwa sababu ilitokea makosa, na it takes a courageous, strong leader to say I'm sorry. Governor, congratulations for apologizing. We must now pick up from there and move forward together as a city. We build a strong city, we build a strong nation. Jokanyo e duond buch UDA kaunti ma Mombasa koro ywaka ni jatend piny Kenya William Ruto ne ojongogi e limbe mare mar Jumachiel mane otimo ka dho wadh nam Chumbi. Gitwa ni machal ni timore bang' jatend piny chako tiyo kanyakla gi jokanyo mag duond buch ODM magiwacho ni ne okwako jatend piny e limbe mare ka dho wadh nam Chumbi ma ok omiye kata thuolo mar loso gi joge. Gikoni jotend ODM mane oteno Ruto e limbe ma ka dho wadh nam Chumbi en mar dwaro thuolo mag telo ma ok kelo dongruok ne jogo ma yutogi ni piny. Gidwa ni jatend piny olos chenro mar romo kodgi kaka jokanyo mag UDA mondo mi gichiw pachgi kotenore kod weche mag dongruok. Ndani ya UDA na tuko na kura, tumempatia Ruto kura 44% kwa sababu tuko na nguvu zetu na tuko na uchungu. Na ikiwa mtatutenga, hakuna mahali ni Mombasa County ati kwa kuna kura itapelekwa na mwanasiasa. Mwanasiasa wanaungana wao kwa matakwa yao, hawaungani kwa matakwa ya mwananchi. Na wananchi wamekasirika, mtazunguka na Mheshimiwa Ruto kila mahali. Watu wana mapenzi na Mheshimiwa Ruto watakuja, lakini wembe ni ule ule. Usidanganywe na mtu ukaambiwa ati utapewa kura kwa sababu wewe uko ndani ya serikali ya broad-based. Hawa viongozi wote hasa kuhusu hapa Mombasa umetembea na wao kote, wabunge waliochaguliwa. Lakini hatukuona mmoja katika wao alikuomba ajira kwa wakazi wa Mombasa. Hakuna mmoja wao alikuzungumzia afya kwa masuala ya wakazi wa Mombasa. Hakuna mmoja wao alikushughulikia kwamba kuna ajira kwa vijana hapa ndani ya Mombasa. Wameweza kuzungumzia masuala ya kuomba ma-PS na mambo mengi zaidi. William Samoei Ruto, kama rais wetu, tunakupenda. Muungano unaofanya make sure ni muungano wa maslahi wa mwananchi wa chini. Sisi ndio tulikumbatia manifesto ya UDA. Hawa watu wengine mpaka sisi ndio tuwafundishe. So mimi naomba, tunataka audience na wewe Mr. President. Huu ni mwaka wa 2 na nusu tangu uingie katika urais, na hatujawahi kukaa na wewe tuka exchange notes, tukakwambia pia sisi tuna feelings hizi na hizi na hizi. Yes. Sasa hii tunaenda katika uchaguzi wa grassroots. Huu uchaguzi wa grassroots tusije tukatumia resources nyingi. Hili ni suala la kila mtu, lisifanywe na mawaziri peke yake. Ni warongo. Tangu ulipochagua Kingi, ukachagua na Joho, ukachagua na Mvuria, ukachagua wengine, hawajafanya hata mkutano mmoja wananchi wakajua kunaendelea nini. Watu wako katika giza mpaka dakika hii, bwana rais. Endalo siasa nyakona mgajwang ka ijao opira to nitiere gandalo moko ma itimo transfer jatugo wuok koni kadhi koni kata siasa ka be nitiere koro nitiere gwenyruok mabro bedo ka odhi nyime ndalo bura motelo ne lendo mar ogai mar ODM ewi chung' mar siasa ma odhi kawo johera mag ODM. Jonon siasa kod jo siasa gwenyo wigi ni Raila dhi wacho ang'o. Jonon siasa wacho ni Raila dhi bedo gi duol maduong' yiero mar higa 2027 mano
Omiyo kweth mar Kenya Kwanza kod mano mar Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua kod Eugene Wamalwa muonyo ne olawo. Jonon siasa moko bende lieko ni Raila dhi donjo e sirikal mar Kenya Kwanza kendo yudo lemo mar Prime Minister. Mae be ema Raila dwaro. Chris Owino kolono mathoth. En lendo manyalo yiengo paw siasa kendo loko kudho mar yamb siasa e pacho kae motelo ne yiero maduong' mar 2027. Jonon siasa, jopiny, jatend piny William Ruto kod sirikal mare mar Kenya Kwanza kaachiel kod kweth mar Rigathi Gachagua, ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kod Martha Karua duto omako chunygi mar winjo lendo ma ogai mar ODM Raila Odinga dhi chiwo e ndalo matin mabiro. Kata mana jonon siasa bende opogore e paro, ka moko kuomgi wacho ni Raila Odinga dhi lando okang' mar tiyo kanyakla kod jatend piny William Ruto, e kinde mamoko kuomgi to wacho ni Raila dhi chung' kod oganda jo Kenya kaluwore kod midhiero ma sirikal mar Kenya Kwanza oseketo e jopiny. Ka yiero oserumo, waseneno gini 2017, wane 2013, wachak wanene 2017, wachak wanene 2022. Raila Amolo Odinga dok gadala. Odhi loso gi jothurgi. Odhi loso gi support base ni moere makata oko kao kom kata kao kom to giere. Odhi winjo pachgi. Tainya Chris adwa ng'isi kama. Sama Raila odhi luo Nyanza kowuok e lweny. Eko nwang'o teko mar duogo kendo mar address the nation. Mondo los gi jopiny. Raila dhi temo siro wach mar bedo ne e sirikal. Lendo modhi golo no ok odhi golo ni owuok e sirikal. Adiera makende en ni jalno manyicho chung' kode e ndalo duto komanyo kom maduong' mar bedo jatelo mar AU. Wuoyi mosiebni manyo wuotho kode e pinje moluoro kode Afrika mangima, nyandwat, yimbo, ok onyal weyo. E kinde ma jonon siasa, josiasa kod jopiny to guonyo wigi e wi okang' makamano, Raila osebedo kadhi nyime kod romo kod johera mage kendo mbeko kodgi motelo ne kawo chung' mare. Bende Raila dhi kawo chung' mare kaluwore kod dwaro mag jopiny kata johera mage. Gima ne Raila odhi manyo Kisumu, odhi manyo Migori, odhi manyo Siaya, odhi manyo Western, en ni odwa winjo ni to jopiny wacho ang'o. Jopiny pod nigi geno kuome koso onge. To ka dipo ni jopiny nigi geno kuome, onyalo biro Nairobi mondo ng'is jopiny ang'o. Chris, aneno ndalo ariyo. Mokwongo ni okawo paro mag jopiny sani. Ubiro ng'isowa gima koro en kaka Raila Amolo Odinga odwaro. To kake jopiny dwaro, odhi ng'isowa mbele ka 2027. Sani ok odhi ng'isowa go. Oketo jopiny tayari mondo ng'e gima dhi timore. Ok apar ka kaseng'iyo kaka wuodhi gima notimono kantiere kamoro mosebedo ka mkunyi ko odwa no winj pache jopiny. Omiyo kanyo taneno ni gima dhi timore en mana ni gima gise discuss e boardroom gi jokanyo no mag jotelo mag ODM. Jopiny ibiro mana nyisgi gino machama oseamua. Magi timore kinde mamoko kuom jonon siasa to wacho nenore kama Raila kod Ruto osechopo e winjruok mar tiyo kanyakla kaluwore kod bet mar okil kamaloka mar Raila Odinga Paul Mwangi e romo margi kar jot matin ma jatend piny e boma Mombasa e chak jumani. Ibed ni Raila kod Ruto osechopo e winjruok mar tiyo kanyakla. Ok wan maber ahinya e weche mag uchumi. Ok wan maber ahinya e weche mag thieth. Ok wan maber ahinya e weche mag corruption. Ok wan maber ahinya gi nyithindo mosebed kimako kendo moko yudo kosenegi. Sirkal wacho ni ogen, sirkal be pok omako jok matimo gigo. Dipo ni this last days mar Prime Minister Honorable Raila Amolo Odinga, an kaka pare, dipo ni Raila odhi gi jopiny mondo we gima iluongo ni legacy. Digi jopiny ni ema paro ni tago wiye moloyo gimoro amora. E kinde ma kweth mar Ruto temo sero Raila Odinga mondo bed kodgi machiegni, kweth mar Rigathi Gachagua bende temo lombo Raila. E twak mare e jumani, Gachagua ne osingo mar miyo Raila Odinga loch e yiero mabiro
poni oriwore kodgi. Wach ma kamae nenore ni oseketo Raila Odinga ya krikiki ni to odhi kanye e kind kweth mar William Ruto kod Rigathi Gachagua. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kuna mongo jangale ka oyueyo madundo kapok odhi yueyo. Ramogi TV lera dua an pasta Omondi Otiche mar gemo nyinyore awuoro piny Kenya masiche odhuro Nyasaye okony piny. Aneni makare sana ka antire Rapogi Kanyamkago ka ma Otis tinga oganyo mar Rapogi Sarasinga koni oneno wa yorno makare mosne babane Singa Odongo mano wuona doyo erokamano Sara osiepna moro bende iluongo ni Trevor Siaya kamoro mono ma intiere ageno ni intiere osiepe ka mos nya Koramogo Jwang ka oyueyo ma adundo kikidembor nikech pod wan gi weche modhuro. Easter, experience a sacred journey to Israel with View Travel from April 21st to 27th, 2025 for just $2,281 per person sharing. Enjoy 6 nights half-board, daily mass and visit holy sites, Western Wall, Temple Mount, Cana and Capernaum, birthplace of Jesus, Mount Tabor, Mount of Beatitudes and Mount of Temptation, Sea of Galilee and Dead Sea and many more. Limited slots. Book before March 20th. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateshabiki.com. Kwa majina naitwa Jane Wangari Dirango. Nafanya kazi shule inaitwa Dhome Boys, mimi ni mpishi. Niliona watu wameanza kushinda kwa TV. Ndio nikakuwa interested sana kuanza kucheza. Nikajaribu, ndio nikapigiwa simu nikaambiwa mimi ni mshindi wa 500,000. Nilifurahia sana hadi nilishindwa kufanya kazi. Hii pesa kwanza nimepanga kuanza biashara yangu. Niache kuwa mwajiriwa sasa. So watu waendelee kucheza. Siku ya mtu ikifika atawin. Win millions in seconds. Cheza aviateshabiki.com. Not for persons under the age of 18. Machiegni kendo nya Koramogi. Sirkand kaunti ma Kisumu donje winjruok gi migawo moro mar piny owacho mar bero alwora kendo chugo tije ne rawere gi joma mine kokalo sekta mar taka. Girimiti ma kamano biro neno ni rawere gi joma mine oyudo puonj kod sir mar omenda e yor tiyo gi taka mar bero yuto margi kod rito alwora makono. I've gotten into this arrangement so that we can be able to ensure that our markets have a very structured and more concerted and collaborative manner in terms of cleanliness. We have chosen that this is one of the counties we will operate in. And particularly we'll be targeting to increase the skills of doing business in the waste sector, the creation of or structures that help to keep these people involved and working together like CBOs, cooperatives, associations.